kutaka mambo ya housing. Kila ambacho tulikuwa nataka kwa ajili ya vijana ni mambo ya industry katika Kenya mzima. Lakini you are our president, we really thank you for what you have doing the little. Kwa hivyo mimi naomba ya kwamba broad based government mjaribu. Kwa majina ni Griffin Ligare, mkaji wa Kajiado. So broad based kama sisi wa Kajiado, sisi aje tusaidia juu bado tumehangaika, bado shida ni ile, uchumi bado iko chini. So tunasema hii broad based kwa sisi kama wananchi wa huku Kajiado na pia Kenya mzima bado ije tusaidia. Sisi bado tunahangaika, uchumi bado tunaangalia mambo sio mzuri bado. Umesikia ndio maoni ya wananchi kutoka hapa Kajiado kuhusiana na serikali ya broad based. Kwa hivyo mimi sina la kuongezea kutoka kaunti ya Kajiado. Mimi naitwa Robert Masai. Nyakoro mojong obedo kanyo ka waluoro ma opogore kacha paro mag jopiny mochakore kacha Kisumu, wayudo kacha Machakos, wayudo kanyo ma timore kuonde mamoko nyaka matieko sani mano ma Kajiado, Manyamira bende wawinjo kar kae. Nitie mogi kacha ma wawinjo ma Mombasa ka ngodonjo joja oko losonwa chal mopogore to mae chal kagima e chal mar wach. Robert inene eyo machane yujo kata mokwongo jal mantie Kisumu kacha owacho kacha ni kembe gigen mage moseger Kisumu kae manyalo mi Uganda tich. Jal moro loso ka ni Kajiado kanyo kama Masai lose kode owacho kacha ni gima nodwaro ne industries across Kenya. Ma en lek manera Odinga ntiere godo mano wacho ni every county nyaka bed gi kambi moro miketo kar ka. Depo ni maiga agenda moko ma jopiny neno ni rem nitiere Kenya no bed. Adwaro ni mondo atiek gi Kajiado no, achak gi wach ma Kajiado no wacho mogik. Ko wacho ni ok gin 100% perfect. To adieri ni ok onego warabish duto te, ok onego wacha ni onge gima broad based osetimo. Sani kidonjo Kisumo, the largest construction sites mantiere Kisumu gin affordable housing. Kidonjo to face mar Kisumu lokore nikech nitiere udi madongo kabisa moger kanyo. Ang'e ni jo yawuotwa ema gedo kanyo, jo ma jojwa kali ema tedho dho udi kod drisni kanyo endo, kendo jogo wabe matiyo secha sasa migedo tiyudo ni nyaka jolwedo nyaka bedi, jogedo be nyaka bedi. Ndeche igero kendo nitie kata moko mose singi ni idhi ger ka supplementary budget osetimore. Omiyo nitiere gik mang'eny madhi mbele, lakini nadwa ni mondo wach adog kama ne wawuoye seche ka on individuals manitiere e broad based government. Chieng' moro kane Mheshimiwa Mbadi no wuoyo wach mar daraja Mahero. Daraja Mahero e daraja mo connect, e daraja kende mo connect the entire eastern region, western mangima. Ngata madhi Kakamega, ngata madhi kamora mora, madhi Kisumu, madhi Siaya, duto te nyaka lu daraja Mahero. Tido ka daraja Mahero tin kendo daraja Mahero samoro pipongo. Omiyo en wach monego ng'i kabisa. Oket daraja maduong' kanyo maduol karej malach mabet lach matin mondo mi ong'i kaka inyalo gine. To yo ma bende nyalo kelo fuong'ruok e ndarano endo mondo ji te ok ochuno nyaka lu kanyo en Chemelil Mamboleo Road. Ema sani odhi mbele kendo osewuok Mamboleo obare mana gichopo Chemelil. Kodhi Nandi, koni baro dhi Nandi moro ni dhi Muroni Junction. Omiyo mano bende kotieki mapiyo kaka president nowacho ni sani contractor ok dhi wuok e site nyaka ndarano rum. Aneno ni mano gima broad based kotimo to dhi bedo maber. Kaito spar roads ma wuok kanyo Kibigori kado nyaka Ahero, Chiga, Ombei, Chiga, Kisumu Road bende kogo lam mago gik ma broad based mosebedo advertised, mosebedo yamarked midhi losi. Wach mar IDs kendo ka nadwa ni monda pongeza migosi Dr. Raymond Omolo nyocho biro gi program mar tero ID or government services, ID, birth registration, death registration, weche duto te mag huduma itero e kor gwenge. Nyocha neno kokel Koru, Muroni, Nyakach and all the places. And adwaro ni mondo joge waduto te mantiere broad based okopi mtindo no endo mar kao services tero ne jopiny. Nikech seche ma ng'ato nigi kipande onyalo timo a lot of other things mane nyalo tame kane ok otima. Omiyo responsibility mar
mar nego ywak mineno jowa ywago ni nikech kaendi nyaka wawach adier Cleophas nyaka wawach gigo matimore gi gigo ma ok timre. The first program mar president a broad based ne en infrastructure. Kani ng'iyo manifesto mar Azimio Jakom Raila Odinga kane wuoyo ne wacho ni infrastructure yore wa nyaka losi. The second phase onego bed industry kendo ginene mar Azimio no wacho ni industry in every constituency nyaka wabede gi kamoro ma inyalo lose gimoro. Tingini gwenge wa gin gwenge mo ogwedhi. Iyudo ka gweng ka gweng constituency ka constituency nigi gir gimoro kanyo ma gipidho. Kidhi kaka for example Rangwe Kochia nitiere mananas kanyo, nitiere njugu kanyo. Ineno kiridori e gwenge mopogore nitie gima gi produce. Omiyo onego bedi koro wachako ng'iyo kaka wanyalo kelo industry. You are talking news about KIPS and the EPZs. Yes. No, kane Moses Kuria, minister mar trade. No wuotho koyao kuonde mag industries gieki, EPZs gieki, kuonde makoro industries di bede. Ichoko mara kelo industries mang'eny bedo kanyo. National government they go low portion of the money, to county government they go low portion of the money. But iyudo ka gigo no ekaka wach KEBS go no the mosim manyaka sani koro onge mosetiek kata achiel. Deponi mano lek moro mar jo Azimio mano dhi molala ng'eni kapoka wachopo kata ginus kanya ng'ayud paro mano mara osido kama to mano mapiyo kiduoke wiye ka nikech gima ne wacho kachi Azimio nen one county one program kata one product one county one product county ka county one product one industry kamano kama gintiere deponi mae paro mano lala mano paro makoro nyaka wadogi nyaka wadhua piny tang'o mano timore gi paro nikech en paro manunja no osechakore ka Israel kana nche Jakom Raila Odinga ngima kata kane broad based ochakore ne en paro mane luwo ni industry one product nyaka wagol one industry ineno e county achiel nyaka ne wuogi tino ka koro sani no dhi molal to mane wach Cleophas ma jowa ywago kata mawinjo ka wuoyo wacho ni to ere kama tich nitie because wagolo ji mang'eny out of school production nitie. I mean in terms of school ji graduate to kama gidhi gitie onge mane kama broad based koro nego chak ng'iyo ni to ere kaka wang'iyo kaka ji yudo employment kamano osedo antiere iri kar kanyo iwinjo jopiny moloso e counties ga duto morango gi achiel kachiel ywak nitie ywak ni ng'ama dhi winjo ywak gi duto nikech sani waloso kar ka un gi jok maloso gi rais bemba kama giwone gone rais koso jok mane kata gi manjo kwaya mapake gi oko kondo kochopo kocha to ling. Cleophas, shida manitie manyaka wadil go en ni watimo wa over glorify siasa kendo wamiye maino gi teko mang'eny moloyo professionals kendo wawacho ka with a lot of kaka anasenene within this short time wasebede broad based nitie meetings masedhi ma discuss kata mana gik midhi nyis rais kendo imi wathuolo ma wandiki maber kendo waen ge ji masa so chiko igocho ne ji simu mano so chiko kinyi mondi kaw patch ji to bang'e gimarach matimre ni jok ma dhi sell this idea out there gin jo siasa kendo jo siasa ema nyisi ni unu chaka ka rais obiro ka kaka ne wapango gini unu kia to une muse take time muse nyaka engage gi jo piny muse winjo gi to koro bang'e ka thuolo nitie kacha to koro jo siasa go ema kawo makata koro mana kata memorandum ma uloso cha idea no be agi kia nikech kulongo gi bura to gin gi dich koro sama rais biro kore ka gichopo kacha to mae miyo okwa invest ahinya e gik ma koro waluongo ni journey to Singapore nikech Singaporeans manotel ne gi Prime Minister Lee Kuan Yew gik moko adek mane gitimo adwa losi ariyo mokwongo ne en gima iluongo ni human capital development ni dhi e school to school kacha be ipuonji gigo ma supply kise a school to nitie tich mosendik ni midhi tiyo kendo expertise mar gimisomo cha imidhi timo kacha omiyo unemployment onge totally Singapore. Number 2 industrialization KIPS mwalosegi one county one product one industry to ne for example kata mana kidok pinje wa makaluo emomiyo an awuoro kabisa gimomiyo jo Mount Kenya timo maber moingo wan nikech ang'omomiyo gin ji milongo ni Mwea irrigation scheme to Mwea irrigation scheme kacha
king'iyo bathe koni nikech koni tipidhe michele to king'iyo bathe koni to nitiere kambi ma michele nigolo ka timoye nitie kambi moye tituoye malong'o tisoye ang'ono e kambi kanyo to bang'e ka ang'iya embu kiri wadhi Siaya to be idonjo kanyo inyiewo michele ni to kara dhiye ahero mokwongo investment mar ka kidwa pidh michele ni kata mna japur ok ong'eyo nikech extension services malong'o moripo bed ni miye onge value addition kore kodwa chako chandre ka kodwa dhi pono michele ni tidwa ni mondo otuoye nang'o kambi mokwongo bede onge omiyo farmers masani ripo bed ni reap the benefits mag broad based government Cleophas jogi onge king'iyo wach reche waselosi wan gi enough capacity fish but landing base mag fish mantiere opong'a middlemen jok makawo rech tipong'e lori awacho ma nikech wan wapidho rech kama iluongo ni Missouri kama ae tenena rech michoko kama to ne araloche mosepangre kamae iso kacha to bang'e giland kanye thika to kuonde ka gise land kanyo to mane rech miloso godo wuoche mane rech miloso godo nyaka chiemb gwen to kata kumwa ayo yo makucha bende nitiere jopur matindo tindo mapidho gwen kaka an to bang'e gigo rech moa mana korwa osekete gunia oduogo adhi nyiewe at more than 4,000 shillings na nyiewo chiemb gwen koro ang'ono momiyo gigi nikech imagine ni kata kiketo fish industry Kisumu kacha ni wadwa gole Lake Victoria joma dwa gole Mbita bedwa kele joma dwa gole Oyoma Missouri bedwa kele joma dwa gole in other places bende dwa kele nyaka fish ponds moko matindo tindo moger kuonde ka then iketo negi skilling malong'o mabang'e to kosechopo kacha to nitie rech ma miuso madhi otende madongo nitiere rech bende midhi timo godo materials ang'ono momiyo gigi ok wanyal neno katimre effectively kako ripo bed ni ber wawinjo Nyamira kai kiwuok Kisii kidhi Homa Bay kuru kata kidhi na Migori ng'iye soapstone gik mabeyo molos gi mine gi rowere gi jogo ma odak gi different disabilities to value addition konyruok mimiyo gi malong'o mar mondo kata mna gigo magiloso oter overseas mondo dhi us okelne gi pesa gik machalo kamago onge to mago emomiyo ne wawacho ni kwan gi county aggregated industrial parks KAIPSCA to ideas mabeyo machalo kamagi inyalo migi opportunity maket gi kanyo mabang'e to ng'ato wacho ni an gira ma loso chuodho mana chueyo maber cha no dhi use mokelna pesa mano ber olemo ma wacho ni mar broad based but gero ndara mawuok kamoro to ng'ato wuoro to an how many times do I even use that road kata ugawore lamu kete machal nadi ang'ono mang'no gola ka to tera kacha omiyo nitiere kaka sirikal neno gike mag broad based to odwani mondo japiny be ochunre gi neno kaka gineno ni to bang'e odwani mondo ber moro mar for example bed ni decision mar one term kata two term omiyo dware ni mondo wang'i ni to ere kaka wanyalo devolve pachwa mar sirikal kata pach sirikal broad based gi gigo matimre e ground kae erokamano ahinya Kevin Osedana ka wiyo masani waduogo kod paro mathoth ahinya kuom jankoro kawani telo machielo ka matia kaduogo kod paro mag jodak e kaunti ma Mombasa kod mathoth ahinya mantie sani wakaw yweyo kikidhi mabora. Have to mean cutting corners. Citizen Duca brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duca, your home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Ere kaka bo wacho ni
aserito odiochieng'ni ahinya. An aserito ahinya odiochieng' ma in gi Rajibu biro duogore. To ne Nyasaye otimo hono kawuono. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek sa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Wake up, binging, cheza na style. Wake up, binging, wake up, binging, cheza na style. Wake up, binging, wake up, binging, cheza na style. Wake up, binging, wake up, binging, cheza na style. Kupata skiza tune ya Penguin, your favorite song manze. Unaenda pale kwa *812 *784 hash. Kumbuka, skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii. Bim! Aha! Jatend piny Kenya William Ruto chako limbe mag dongruok yimbo mar Kenya. Get that flood mapping that was done by the World Bank. Let's look at what Google and Esri can assist with. And then we might need to sit again on Wednesday. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja golo chik mondo rang midhiero mag oula mosebedo Nairobi e thuolo mar seche 48. Johala matoi kwano lal bang' mach wang'o kuondegi mag ohala okinyi ma kawuono. Nyakura moge jwang macheni kendo en moro marane podi kete karka chenro en mara mbaka oromo wadhi nyime kod paro mopogore opogore kidieny ni en mar yudo ote mayoro paro ma Mombasa kod wach mogik madhi bedo kawuok kuom welo mane studio okinyi ni ma kawuono mana ka warange karka nyakura moge jwang achiel kachiel en mondo mi akala ne e ote ni ng'ato wacho karka ni Ongwena Elias wacho ni Cleophas oyawre an sirkand broadbase ni ber okane nimar nyatike sub county kama wuoke ni ndara mawuok Masara kochomo Sori rach otimo chuodho kendo yoro pi enungo. Jatend piny Ruto nowuondowa ni idhi losnwa ndara no gi dwe achiel. Sani koro dhi higa 2 ndara no pok olosi chalo mana puodho mowinjore opidhe rabolo. Erokamano kuom ote mari kendo paro mari mayoro ka SMS line oyawe na 3 No. Kasani wakala ne ote mayoro no embui mar Facebook kae. Nyakora moge jwang kama gintie ka iwacho ni Mbita Sori Road ongoing. Agolo muok Otati Kagore Lambwe Road ongoing. Tonga Osiri Road tendered. Paya Homa Bay County completed. Wacho ni over 10 markets being built in Homa Bay County. Gor Mahia Ring Road ongoing. Kabunde Airstrip expanded. Raila Odinga Stadium expanded. State Lodge Homa Bay built. Kona anto mano tiyora ora kanyo maber penyada penyo mana welo ka. Kabunde Airstrip ero kanyo. Raila Odinga expanded. State Lodge Homa Bay built. State Lodge Homa Bay kobedo built kon japiny kango. Emo mi wacho ni Cleophas investment mar sirikal nyaka bed communicated ne japiny. Nikech State Lodge ma Homa Bay koger to gima wasenene history mar Kenya ka en ni it is a preserve of the head of state. But pare ni ka en gima inyalo yaw
ni kata mano bed Jumapil kaka wajaneno ga chon nitimo ga Bomas of Kenya Kai ni jogo ma ilonga ni joma miel kilongo ni Kochia dancers Kochia ka gan dancers ni kata every 2 weeks weekend moro nyalo ga yaw ne state lodge no e ground moro maduong' mogo green kamoro ma welo beti kamicha moge lunch kamicha me lunch cha ni kori yaw negi to jo Homa Bay donjo kacha ni ka in artist mora to sami donje gate kamae tichulo kata siling 50 kata siling 100 kata siling 200 ma bang'e timiyo jo art katigero godo theater moro maduong' Homa Bay art center moro Homa Bay mani yeni kikete kamano to japiny feel ni kara state lodge mogerni wanyalo donjo kanyo mwane berni but as it is right now en pes taxpayers matiyo to en gimolor ti yawe ga mana karais obiro mabene timre maybe mana once in many years to sani ok en many years Homa Bay oero Homa Bay ahinya Nyasuna bukono wakazo ni samoro biro ne mang'eny ni kelo hala e kaunti Homa Bay nitie ote mamoko madonjo ka Nyasuna ndok moko Benta Chogo Nyambuye wachne olemo oto sawa okone Seth Okech wacho ni hakuna sana Migori ka Tokoro hakuna zaidi Eve Jabez Kogan wacho kani moko matin to aseneno lakini jatelo okelonwa pek maonge jatelo mane osekelonwa okay Mombasa osedonjo aya wadawijane gima jo Mombasa wacho kar kae joja oko loso kod gi motelo ga to bang'e magote modo je Facebook gi thoth moko bende koro yenyo ayanyo kadhi somo ayanyo giro e Facebook acha Favor gi Brian gi Betty body delete gi yote ku yenyo kacha to ang'wan kodu bang'e banka ka warango gi sani joja oko ikonwa jo Mombasa kama kaka ne giloso Chado Mondi jako maju akali association Mombasa County to nyakwacha ko winjo wach mar broadbasing wasebedo gi shida kaka jojua kali ma Mombasa to kata mana kiongozi mosechopo irwa onge ma ber mar broadbase wabe wasewuoro to kara en ang'ono nikech jodala wato wacho ni wan broadbase kata bedo ni gipako nderni mabecho magiseloso wabende wamorgo ta wan tayari mondo mi gichopie irwa wabende wane ber ma gin kod sirkal mamalo nikech gin manyaka gin wawa wasebed kwatemo tudre kodgi to kata yudo gi matek swaya ma kidwaro jatelo to tek sana mondo ichop wasewuoro to kara jotelo gichopi butgi nang'o kidwaro ng'ani kiyudri wan kaka jojua kali wan gi changamoto mang'eny ma kata wach maru affordable housing wanyalo neno ji TV kilandogi lakini gima madwa wach ni wabende wasgisekonyo watu onge wa gine ne bawa bedo gi certificate marwa majua kali wan gi riwruok moriwo wa Mombasa mangima chakre Miritini town Likoni nyaka Kisauni to onge benefit nyaka ne broadbase chakre kata kuom affordable houses gi niwach waneno ma VOK dhi mbele to backstand bende waneno kosomuki iluoro bende dhi mbele to kaneno wadhi kuom waziri mondo wapenji to ere kaka affordable houses manowach ni wan jojua kali wan mobro benefit ere kaka wayudo tijego to nowacho nwa ni form nitie manodwar mondo wajaso form no to bang'e ka watemo luwo form ni tiwacho ni wan pod mondo warit to waneno ka tich to dhi mbele koro wan onge benefit mwaso benefit from affordable houses kata broadbase koro in ajien wan wa depend on stima ni samatin olal bei bende ni malo mar stima inchi mapiny dwaro no odwoknwa piny matin lakini rates pod waneno ka en mana malo lal bende olal koro kanyo wayudo ka chando e biashara Nyakora moge jwang wasewinjo lit gi mit mar olemo mar broad-based kech gi mit mare oganda oseloso paro osegol mopogore en kinde madamiyo wendwa mondo mi otieknwa twak makamae kachako di Robert Nyasuna kama na ya Cleophas broad-based ineno ka kuonde moko jomoko wacho maber jomoko wacho ni poginene mokwongo en kaluwore gi ng'wech mari mar ringo dhi game mar jotendwa moyier kaka inyalo ringo matek mondo idhi om olemo Nairobi kata idhi om nikech iyudo ka samoro president obiro owacho ni ma idhi ger koro nyaka bed follow up moro nyaka bed kanyo nyaki tia
manani kabisa mondo mi yud. Aparo ni mane momiyo samoro gik moko bet koridore mabei maloyo maybe kuonde mamoko. Mano one. Two, en ni watang' ahinya kik wabed gi promises mang'eny. Iyudo ni inyalo wach weche mang'eny. Inyalo wach hii barabara itatengenezwa kaeto koro ok timre, miyo chuny jopiny gore. Ineno miyo chuny jopiny koro neno ka gima miriambo moro nyalo bedo iye. Lakini Cleophas, broad based e sirikal mosetiyo moingo sirikal duto te an mano gi pacha in terms of gero infrastructure, keto mpango mar infrastructure mondo obed maber. Kendo iyudo ka President William Ruto tiyo matek, en kamora kawuono en Western, kiny en kure, to launch gik madier manenore, ma ndara, ma en ka sitima, ma en ma Rome ne ok ogero odiochieng' achiel. An aneno ni wami President thuolo mar tieko higni 5 niendi, kaeto wang'i kwa nyalo mede higni 5 machielo, wang'i kinyalo mede higni 5 machielo mondo mi otieki. Lakini an adwa ni mondo amiye 5 ewi 10 kuom tich mosetimo kaka President William Ruto gi jok makonye. Mogik adwa ni mondo awach ni jogewa manitiere moluoro President ma omi responsibility mar tiyo ne jopiny. Kuma koro nego wachek sani en kaka pesa dire ofuku mar japiny. Nitiere gik mwawacho, industries mwawacho manyalo employ japiny. Mane kuma koro nego watimre nade? Wadhiye kaka oganda. Gima dhi miyo japiny koro neno ber broad based. Nikech ber mar ndara gi ber manie ofukuni, dibede maber maloyo ber mantie oko mar infrastructure. Erokamano ahinya Robert Nyasuna, kendo machiegni ahinya kwa edo wach mogik bende kawuok kuom Kevin Osedo. Cleophas, anadwago ne jatelo mar Kenya erokamano nikech I am one of the beneficiaries mar broad based. King'iyo koni an gi National Heroes Council mano miya Mashujaa Day 2025 last year. King'iyo koni an gi Order of the Grand Warrior OGW mabe nomiya Jamhuri December 2025. Omiyo magi gin gik ma samoro kiwacho gi kamano to gi make sense. But king'iyo tich mitiyo kumoro amora ma intie to ikia ng'ama ng'iyi. Omiyo kata obedo ni nitiere gigo ma watimo, but broad based ni koro miyowa thuolo ni kata nyinge wa be samoro Nyasaye konyowa ni nyinge wa nyalo luong kamoro ma bende we would never have imagine ni kata nyinge wa inyalo luonge. Omiyo en obe en olemo. Namba 2 en kwayo madwa kwayo jotendwa. Ni sani Nyasaye osemiyo wa teko ni wabende wantiere kendo wabet e kuonde ma kek cha ing'ade kendo ipime. King'iyo weche mag treasury waselosi, weche mag energy waselosi, king'iyo weche mag interior waselosi. Kumora amora ma wantiere gi jotendwa ma waluongo ni josiasa wa, please kony uru oganda Luo mondo ber manitiere go mondo ochopnwa piny ka. To bergo gibed gik ma are tangible. And tangibility ka wang'iyo kaka wachandre e pinywa ma Kaluo en pesa madonjo ofuko mar ng'ato. Sama indiko ji tich be jawachoga, kindiko polisi jowadi mindiko, kindiko jolweny jowadi mindiko, kindiko jopuonj jowadi mindiko, kindiko we jogo matiye weche mag SHA kata mantiere weche mag health gin joluo adi mindiko. Magi e gik mabiro konyowa decide whether en one term kata en two term kata en linda ground kata en linda mwananchi, to ultimately en ni ber mar olemo mar broad based madonjo ne families mantiere Kaluo en mane. Kamano. Kevin Osedo goniro kamano ahinya kuom bedo kod okinyi ma kawuono kaachiel koda ka Robert Nyasuna. En gino modonjo makare. Ote odonjo simu ka mang'eny ahinya. Jok wacho ka Kinyi, ka Kisumu, imosna kayo jadolo, ana ka gwenge mag Utho, amora ahinya gi twak. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa bende odiochieng' ma kawuono. Gi jogo bende moneno ka wuok Uyoma. Aya, ote moro donjo kae ka Daniel Ogeta wacho ni mosna Osedo. Ipenje neno olalo kuom okakaw yweyo atieke gi kae. Nan ka giwel ariyo agonero kamano ni bedo kod ote ma yoro mwasomo. Erokamano ahinya. Olemo mantiere oganda okaw, mantiere mamoko onon kendo ragni adieri pes japiny otiyo e yo makare. Anyinga Cleophas Oluoch, jakisumu kanya kwar mokeo nyaka Chisango. Abedo kod yaro kinyi makauno sa 12 nyaka sani ma udon dakika 9 kende to sa 7 romo. Thumi winje tokano en ranyisi no gibena wuok kar kae. Aweye lweto Chieng' Emmanuel makelo ni weche manyien mag migago. Riti kinywara cheno mar piny kwa kelo ni chal mar piny Kenya. Kete manera Ramogi TV.
رمضان ده حياتي رمضان ده خيراتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا الأعلى. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Wuktich ka wuktich, yawuot luo ting'o duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Aha, chieng' tich ariyo ka tich ariyo, nyaka mga juang en odiochieng' mar yuto mari, wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo mara kwayo. Chieng' magoro, kawa makwongo ni mwendo to michope gweng'o. Morindo yo. Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende owacho ni in kaka ng'ama miyo, bora ni Nyasaye miyi teko dier piny kaendi, in miyo wanyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kamane. And of course, chieng' tich abich ka tich abich, en odiochieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kalies to kapok wakelo golo. Wapuonjo ni timo Ma en Macdan. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia Sisters kwa Convent. Niliekelea 100, nikasukuma, nikapata hadi 2400. Hadi baadaye nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda nusu milioni. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kenye katani boost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku express the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamithir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa konyo. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka.
Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration to wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Koromogi en tarik 16 dwe mar adek higa mag 2026 saa 7 mar odiechieng' chenro en mar migago magi e weche ma wamiyo pek. Jatend piny Kenya William Ruto chako limbe mag dongruok yimbo mar Kenya. Get that flood mapping that was done by the World Bank. Let's look at what Google and Esri can assist with. And then we might need to sit again on Wednesday. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja golo chik mondo rang midhiero mag oula mosebedo Nairobi e thuolo mar seche 48. Jo ohala matoi kwano lal bang' mach wang'o kuondegi mag ohala okinyi ma kawuono. Ekoromogi ma chiegi ni nyalo tudri kodwa lewa duto mag tudro kari 3-6-0-1 YouTube, Facebook kachiel kod X mara mogitiyo bedo kawago kod mbaka nyinga Ochieng' Emmanuel bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako johala e chiro matoi mayudore Woodley County ma Nairobi ywago lal mathoth tok mach wang'o gige gi okinyi makawuono. Mach wachore ne tudruok e weche mag stima manokelo majno makoro weyo johala ka kwano lal modhuro. Johala kata kamano oseyo sim mach e kaunti ma Nairobi kuom chopo modeko ka giloso gi jofwambo gi chwalo okwayo ne piny owacho mondo jogo manyalo chiwo kony okonygi chako ohelnigo kendo. Kuamkia leo asubuhi nimepigiwa simu ya kwamba kuna moto Toi. Nikarash kufika hapa nimepata moto imechoma hapa yote. Sijaweza kufika kwa vibanda zangu huko mbili. Today I have lost as a businessman and I don't know where to start. I've not even gone to my kibandas and see the state because this place is impassable. I cannot pass. Tunaomba serikali tusaidie. Mimi nimepoteza. I've lost goods worth more than $500,000. Mato chakre kar sachiel kadhi sario kanyo to gik moko owang' ahinya, moko kwal to josima moto be nogone gi simu mondo gibi chon to gikaw delay matin. Koro nego gi respond piyo to such thing mondo gikony mwandu. Ji mang'eny moyudo lal. Kinyalo kwano kanya katum kucha gidhi jok moko 10, 20, 30 kadhi kamano. Kuna kitu kimoja ningependa kuomba serikali itusaidie nayo. Vile tumekuwa tukiathirika mara kwa mara, si maji si moto. Kuna vijana hapa mtaani ambao wako wengi sana na wanajaribu kusaidia wakati wa dharura. Serikali ingechukua
jukumu ya kutrenisa hao vijana, kama ni mambo na maji watreniswe jinsi ya kusaidia na kuokoa wengine. Wakati wa moto kuna wenye watatreniswa, watasaidiana na wale wasima moto ambao wanakuja kwa ground. Gavana County ma Nairobi mabende njakoma kete timu winjruok matiyo kanyakla Johnson Sakaja golo chik mondo yangi kendo ket kare chenro mar kedo kod midhiero mag ule boma Nairobi e bwo seche 48. Ero mano yuore kod jagoro mag piny owacho golo chik mondo apisas mag piny owacho gol lipot ewi kuonde ma pi thoro pong'o mondo migi yang wang' apaya ma pi ne oketho yango tich madwarore kongo gi to kod kwano omenda mabiro dwarore mondo tich ochakre mapiyo. Please take lead of this between today and tomorrow. Every agency entity that is required to be able to come together, look at the assessment already done by the county engineers, get that validated with the minister, the Kura, incorporate Kenha, and Kera also, they do some roads in the city, get that flood mapping that was done by the World Bank. Let's look at what Google and Esri can assist with. And then we might need to sit again on Wednesday, just on this issue of the flood mitigation. Wadhi gwenge ma Nyakach jodak mohew 300 Sangorote sub-county ma Nyakach e county ma Kisumu dong gi midhiero bang' oula mapek mokel gi koth mosebedo ka chwe pachoka ywero kuonde gi mag dak kendo ketho mwandu gi mathoth. Riwruok mar Kenya Red Cross to kod chenro ma osir gi jalendo Trevor Mbija ocholo negi kony kinde ma pek pod nitiere ka Carolina Tieno miyo mathoth. Kuom thuolo maromo juma achiel gi nus, jodak gi Sangorote osekadhi achiedh nade miwuoro. Tok wito mwandu kendo udi bende oula oseywero. Kaluwore gi koth mapek ma osekelo midhiero. An gi shida maduong' kabisa nikech watuo sani malaria nie piny, omako ji nikech pi mang'ich. Sikul mane ji odhi ojotie onge, kanisa ma ji odhi ojotie ni kanisa ni tin kabisa ting'o dhano malara 10. To jomodong' gi te nie kor gweng'. Kwa kanisa yetu kwa watu 20, kwa kanisa ingine pia watu wako. Kaka yote moreso jopiny alworani, riwruok mar Kenya Red Cross kod jalendo Trevor Mbija ne ochopo mar chwalo kony ka okalo e tudruok gi tend gweng' makono. Ma otelne gi Ruoth Seth Oluoch Agwanda. Pi nopong' jumachiel mokalo ma pi nopong'o bira matek dichiel ma nodaro ji kendo ji nodaro ji mokalo 800 mokwongo. Puothe mokethore chiegni ekas mokalo 3,000. Sama uwe kodini Trevor Mbija ma jalendo ma bende geto kom ma Nyakach higa 2027 higa manyien. Obendo biro gi joge kendo kelo kony mondo one ni to jowagi nyalo konyore nade. Sani wantiere Nyadina Chiefs Camp West Nyakach. Wabiro konyo joma pi nodaro e dho nam ka to gi area makaini. Kaka Trevor Mbija Foundation program mokwongo motimoga en mar konyo jogo man gi chandruok. Koro sani chandruok man godo e Nyakach ka en ni jowa mang'eny pi odaro. Koro kawuono kung'iyo bataka kata ng'eya ka to wakelo kony kwakeloga to wawuoyo gi jogo motudore godo makonyo oganda kaka jo Red Cross. Wantiere gi osiepewa bende mantiere sirikal kaka Ray Omolo to gi jo sirikal gondo be giwegi to gi patron mar Trevor Mbija Foundation ma en Trevor Mbija. Nitie kony ma okelo kaka sani wantiere gi gige tedo, wantiere gi blankets, wantiere kod chiemo mogo be wantiere godo. Then jomoko be timo dhi miyo pesa moro matin mondo gichak godo kaka ginyalo dak. Jodak go puoyo konyruok ma giyudo ka gimedo jiwo oganda kod sirikal ores gi midhiero masani okwakogi. Tang'a mono sirikal ma marwa ong'e kuonde mwadake. To gima kama endi timore. Ano gimoro amora odhi nyaka onget nyaka sufria. Akwa sirikal kaka Mama Agnes Olima. Bidala na Kamgan village mondo bine kama dake. Wadwaro ni sirikal okonywa ga Daex. Jo South Nyanza, jo Homa Bay County no osechako gero margi. Gin ready madhi tieko. Wan korwa koni Kisumu County onge Daex. Carolina Tieno, Sangorote, Nyakach, Kisumu County. Kapod nitiere weche motenore kod koth mapek mamedo chwe moko kuom jodak e gwenge ma Namanga odato koth mapek elo ule gwengego
Ulano biro kinde matin tok nyithindo 130 mathoth gin kiye ne otonye kar dak margi ma Islam Manamanga bang' pi oula monjo alworano. Kalure kod joneno, oula ne omonjo jodak tok Odundu Pipong kalure kod koth mapek kendo donjo kuonde mag dak. Gikoni pur ma itimo machiegni kod aore en gino manya oula kinde ma koth chwe piny owacho kaunti ma Kajiado oseko chenro mar konyo jogo mane yudo midhiero mar oula ka nonro pod dhi nyime manono mwandu mokethore. Tend kaunti ma Kajiado bende osingo mar loso odundu mag pi e gwengego. Ni neema ya Mwenyezi Mungu, lakini ilipatikana hasara kubwa sana. Ameingia bodi ya hao watoto yatima, maji mingi iliingia na ameleta hasara kubwa sana. Watoto, kwa bahati ya Mwenyezi Mungu, watu wameamuka wakatoa, walivunja pale dirisha, kuna sehemu imevunjwa sababu mlango haibitiki. Watu wamevamia hapa wakatolewa watoto na nguo yao peke yao ile ya miili yao. Sasa vitu zao zote iliharibika. Chanzo cha haya maji kuja kuharibu manyumba na shule ni kuwa tumegundua kuwa kuna watu wamelima ndani ya mto kabisa. Wakalima ndani ya mto, wakafunga ile njia ya maji. Sasa wakati mvua mingi imenyesha, maji yanakosa mahali ya kupita na kuanza kurudi nyuma. Wakati yanarudi nyuma, unakuta yanaleta madhara ambayo tumeweza kushuhudia hasa kwa upande wa chini. Maji inatoka upande wa Tanzania, 90% ama 80% tukikisia inatoka upande wa Tanzania, kwa sababu upande wa Kenya kidogo iko chini. Maji yote imeelekezwa sehemu ambayo kwamba raia wanaishi. Badala maji ielekezwe kwenye drainage, kuna drainage kubwa ambayo kwamba wakati ya East Africa iliweza kutengenezwa. Badala maji ielekezwe kwenye drainage, maji yote imeelekezwa katika sehemu ya makazi ambayo kwamba raia wanaishi. Archbishop mar kanisa Anglican Jackson Ole Sapit kwa jo Kenya mondo ritre kinde makoth mapek medo chwe gwenge mopogore opogore pacho ka. Kolose kanisa mar AAC Olunga e kar chingod bura man Narok South. Ole Sapit doroni piny owacho mondo jiw chike mag gedo meto machiegni kod odundu pi gi mago mag minyaga. Gavana e kaunti ma Narok Patrick Ole Ntutu koraka togolo chik mondo mi rango olalo duto ma kaunti no kaka yo mar rita ne oganda e kinde makoth mapek medo chwe. Wale wote wamejenga mahali ambayo haistahili kujenga kwa njia za maji, tafadhali kubalini. Serikali ikisema tuondoke hapo, tuondoke, kwa sababu serikali wasiposema tuondoke, maji itakuja kusema tuondoke na pengine itapita na sisi. Na tunataka kuwaomba nyinyi wakaaji wa Narok na wakaaji wa Kenya kwa jumla ya kwamba tuwe waangalifu, hasa unapoona imekuwa usiku na kuna mto fulani ambayo lazima upite. Tafadhali usipite hizo mito, kwa sababu maji inachukua watu, inachukua mali, na hatutaki haya ifanyike. So hata sisi tukifurahia culture yetu, tukisherehekea culture yetu, tukitumia culture yetu kanisani, ni vyema tufikirie labda kuna vitu za kukumbatia, kuna vitu za kuachana nayo, kuna vitu za kulete sasa mbele, kuna ingine ya kuweka pale kando, so that our culture grows with times. Migamara rito yangu kunde maromo pradeko dabire boma Nairobi maula thoro muomo ka kwa Uganda moda kundego mondo bed motanga inya to ekinde ni makoth mapek medo chwe pachoka. Matimore ka migamara bilo yangu ni nyaka sani ji 60 wasewito ngimagi kalure kod koth mapek mosebedo ka chwe pachoka. Familia ma Lufario bende koth osedaro Lady Okeyo Mioler. Medo chwe pachoka medo kelo midhiero ne oganda hinya te kaunti ma Nairobi. Migao mar arita oyango kuonde 37 maola thoro muomo. Kuondego man machiegni gi aore matindo mane boma ma Nairobi ma thoro pong' kendo muomo. E alwora ma Nairobi East, kuonde ma oyange gin Kiambu, Dandora, Kariobangi, Kayole, Komarok, Njiru, Ruai, Mwiki, Donholm, Savannah, Tasia kod Fedha. Kathoth kuonde gi ntiere machiegni gi aora ma Nairobi River kod bedene. E alwora ma Nairobi West, kuonde ma oyange gin kaka Madaraka, Nairobi West, Lang'ata, Kawangware, Kangemi, Lavington, Westlands, Parklands, Kitisuru, Spring Valley, Kileleshwa kod Chiromo. Alwora ma North, kuonde ma oyange gin kaka Mathare, Korogocho kod Lakisama kama gin kuonde man machiegni gi aora Mathare.
Nairobi Central kuonde moyangi oting'o chuny boma ma Nairobi, Nairobi CBD, Globe, Gikomba, Eastleigh kod Industrial Area. Kamagi gin kuonde ma aora ma Nairobi River okadhoe. Nairobi South kuonde moyangi gin Kilimani, Kibra, South C, South B, Mukuru kwa Ruben, Mukuru kwa Njenga. Kamagi gin aluora man machiegni gi aora Mangong. Migao mar obila yango ni gitiyo kanyakla gi migepe mamoko mar rido chenro mar menyo kod chenro mar reso oganda e kinde ma koth mapek medo chwe thurka. Nyaka sani ji 66 osewito ngimagi ka okalo kuom koth mapekno, kama oting'o joma chwo 50, joma mine 8 kod nyithindo 8. Ei kwanni, kaunti ma Nairobi ni kod ji 33 mosewito ngimagi, kama en kwan malo mogik ka kaunti onogo bende nigi kwan malo mogik mar jogo moyudo lal kaluwore gi midhiero makamano. Iluwe gi gwenge ma Ukambani kama ji 18 osewito ngimagi, ka Hoho mar Okak ji 8 osewito ngimagi. Nyanza ji 4 osewito ngimagi, ka dhood nam Chumbi ji 2, kama sawa mar piny Kenya ng'ato 1 osewito ngimane. Maloyo familia 2,000 pio ula osedare miechgi, kamore opogore pachoka bende osekethore kaluwore gi midhiero makamano. Migao no ko oganda mondo bed motang' anyate kinde ma koth mapek medo chwe thurkae, ka koro gisingo oro obila mapiyo e kuonde ma midhiero juke oganda, ka bende okwa oganda ogo report ka obila machiegni kodgi ponono ni dwaro nitie kata gi atol e namba 999 111 kod 112. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi e weche mag ratiro mar oganda. Duol mochung' ne ratich oganda e pachoka KNHRC gi kamati mar Coin 10 koro siemo wang'e josiasa ma pachoka ne wedonjore kod wach mar chulo oganda manido lal e kinde ng'anyo mosekalo. Kokalo kuom jakom mar KNHRC, mano Clarice Oganga, gi jalup jakom mar Coin 10 Javas Bigambo, gidaro ne gidhi nyime ma loso chenro kaka oganda go biro do chudo kapok ochopo dwe mar 6 gani. Ne gilero ne gikwayo anyuola duto mana wito ngima jogi kata mana hinyruok mondo chop machwalo nonro duto mabiro konyo e chudo malal makamago. Chak juma mokalo, jatend piny Kenya William Ruto ne owacho ni piny owacho biro kelo tengo omenda mar $2 bilion mar chopo dwaro mar chudo no. Na ningeweza kueleza wananchi wa Kenya kwamba kamati imeweza kuafikiana na tume jinsi ambavyo inastahili kuelekeza masuala ya kulipa fidia, na mwenyekiti pia ameweza kueleza kwamba wanaona kwamba kabla ya miezi 3 ijayo swala la kulipa fidia litakuwa limeanza. Sisi kama kamati pamoja na tume tumeweza kutoa shinikizo haswa kwa wanasiasa kwamba kusikuwepo na mwingiliano katika masuala ya kupeana fidia hii, ili kwamba mwingiliano wa kisiasa usije ukakosesha swala la kutaka kupata haki kwa wale ambao ni waasiriwa, ambao wangepata kwamba swala hili la kuwa waasiriwa liweze kuzikwa kwenye kaburi la sahau. At the end of this process, we will submit a list of people who we have verified their information, and we will also submit a guide on how compensation should take place. So on top of the reparations framework, we will have a guide for how reparations should take place, and it will have the list. It will also have a proposed range of amounts to be paid to each victim based on the injuries they sustained or based on whether they died during the protests. Ya koramo gi tokero report ma chal kamane wi chudo mag jogo manyalo bedo na wito ngimagi e kinde ma okadho obedo kaka oyo maro mokwongo kikidhi mabor pod ntiere kod mathoth ma ikuni chenro mar migao. Imagine this, just the sound of waves and your children's laughter carried by the ocean breeze. Diani is for you. Tiny footprints on warm white sand, moments that remind you what truly matters. Family. From 47,600 Kenyan shillings per person sharing for 3 nights, or for those who imagine discovery, then come experience Mombasa. Shared plates of Swahili cuisine, vibrant coastal life from 39,000 Kenyan shillings per person sharing for 3 nights. This Easter, don't just travel. Choose
Choose the story you want to tell. Book now with View Travel. Ang mabotimore ka Vishal nimbiro wacho ne nitie dirate. Ritane. Pile ngama dichuo nyaka bed kama jaode nitiere. Ango? To donge jaode ni kae. Koro ini dwa dhi kanye? Wan wadwaro ni gisani ibed Rajiv nikech niti. Samora mora miromo gi niti, in timri mana ka in Rajiv, to bende in jaod pari. Ana serita ahinya, odiochieng' ma in gi Rajiv biro duogore. To ne Kao thuolo mwachiwoni mondo inyiew bedewa e nengo moluwar. Ok mano kende, ibiro bedewa e nengo moluwar mokalo kanyo ka ibiro ikawe in iwuon e kambi maro mar Royal Babati Factory Limited. Corrugated and box profile yudo nengo mar $353 kende kuom mita ka mita. Brick tile kod Roman tile yudo nengo mar $370 kende kuom mita ka mita. Chenro mar kelo mabete menyiew kodwa nyaka ma intie dono mongi chudo moro amora bende nitiere. To ka ibiro ikawe in iwuon tibo kugo mendo mathuth. Kendo ibo yudo mabete menyiew kodwa e busi chariyo kende. You are told Sunday number 0722638383. Loch gwenge en hawi ber koso richo. Gin mage manego bed ni gitimo to gin mage mokowinjore gitim. Chieng' tich ariyo juma ka juma wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kako biro nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko big yudo pesa donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro Ruto ling'thi. Tudi kodan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yonero ma adipa. Kupata wimbo huu kama skiza, bonyeza *811 *343 #. Kumbuka, skiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo nyakwara mogi chenro pod en mar migago ng'ata achiel owito ngimane ka ji mamoko 8 odong' kod hinyruok bang' lowo muomore bur kunyo mula kendo umogi e gwenge ma Maccliffe kar chieng' bura ma Shinyalu kaunti ma Kakamega. Joma oyudo hinyruok olawo kar thieth ma Mukumo Mission bang' resgi. Kaluwore kod masirano, jokuny mula e bur kunyo mula na mani kod mahu mager ne omonjo kar kunyo machiegni kodgi kendo wang'e e gima giwacho ni kar kunyo mula no mokiewo kodgino ema nokelo muomruok mar lowo kaluwore kod muoch baruti madhi nyime burgi. Tulikuwa na watu 37 tuliweka chini wakaenda asubuhi. Kufika mchana wasimamizi wa chini wakatoka, management wa chini wakatoka, wakatuletea report kuna watu wameumia chini. Tumefanya shughuli ya kuwatoa, tukapata backup na wenzetu wenye wako karibu na Upendo wote wakatupea nguvu hadi tumetoa hao wote. Sasa watu 31 walitoka wakiwa sawa, wameenda nyumbani. Na watu 6 tumekuja nayo OC hapa Mukumu. This evening we received cases of injuries that were sustained in mining.
So unfortunately, one patient succumbed on the way. Saa hii sio saa ya kulipua na saa hii sio wakati wa kuchimba. Naomba mtuwie radhi, muweze kuvimilia kidogo. Mvua ikishaisha, alafu kisha mtarudi ndani. But we still need more support. Jotelo mawuok e kar chung'o bura man North Mugirango County Manyamera kwayo riwruok e kind jochiwo rita, jogweng' kod jotelo mondo giked kod jorochruok mag arita kwe momedore e gwengego ka giloso romo mane gitimo kod ruodhi e kar tiegruok Manyamera. Jotelo giwacho ni rochruok arita oseketo gweng'no dong' chien e weche mag dongruok. Mtokozi wa siasa na mazoezi ya mjini kwa kuana na bali ya maiso. Sawa. Tuata kabisa. Tuwa manyana yangu kwa kuana. Tumeita ma chiefs, tumekuja hapa na MCA wa area hii ili tuweze kuongea na kuangazia zile shida ambazo zinatukumba in terms of security. Juzi kuna vijana walikuwa natoka wapi usiku wakapigwa. Kulikuwa na some breakages, watu walienda wakavunja maduka za watu mahali inaitwa Esinta na Itibu. Kwa hivyo these are incidences ambazo zimeanza kufanyika katika wakati huu sana sana kwa sababu kuna mvua. Tumekubaliana, tutaongea na mchumbe ili tujue kuwa tutakuwa na security lights zile za county na zenye mheshimiwa atanisaidia ili kuensure kuwa security iko kila mahali. Na pia tukikuwa na police post, modern police post, tutahakikisha kuwa mwanafunzi atembea wakati wowote kuna security. Tumekubaliana, nashukuru mheshimiwa atatuchengea ile police post ambayo ilikuwa imefunjwa huko Itibo. Hapo ndio tumepata shida sana za uhalifu. Tunataka kwamba when our students finish learning they have ample security wakati wa usiku pale nje wanapoishi, na sisi kama walimu, kwa sababu kuna wale ambao wanaishi hapa ndani na wengine karibu hapa, pia wawe na security yao ambayo itawezesha kurudi shuleni mapema ama jioni wakienda nyumbani waweze kufundisha. Anyuola moro e gweng' ma Katani County ma Nandi yudo fungruok bang' yudo chudo kowuok kuom bad migawo mochung' ne rito lee mag bungu e wi tho mar nyathigi motimore higni 10 mokalo bang' thuol ne kae. Kolose kinde chiwo chudono, jagoro mar rito bunge ka KWS Dr. John Chumo wacho ni piny owacho tiyo kod omenda malo bilion 1 higa mar chulo jopiny e wi tho, hinyruok ma kata kethruok mikelo kod lee mag bunge. Nimengoja sana, nimengoja kwa hamu miaka karibu 10 tangu 2016 mpaka wa leo ni miaka 10. Sasa mimi nasema asante sana. Tulikuwa hatujiwezi, lakini serikali imetusaidia mpaka sasa tumefika wakati kama huu. Tunashukuru Mungu, hii serikali iendelee hivyo kushikilia sisi kwa shida yenye tulipata. Kweli ilikuwa uchungu, tulisikia uchungu sana, lakini kwa uwezo wa serikali wametusaidia mpaka sasa, wamefuatilia hii maneno, hata tulikuwa tumesahau. In a nutshell, it's an average of about $1 billion that we are actually paying every year. And as I said, we have a pending bill of 4.1 billion. So far, the government of Kenya has been able to pay 2.8 billion to the victims who were to be compensated as a result of the very many things that I've mentioned. It's Mzee Malakwen Kipkemboi Mutai, who has been waiting for a long time because his child was attacked by a snake. Wadio Mabei, telo manyien ma jopuonj kupet bade kaunti Mabei koro wacho ni gidwa keto maino margi e kelo kanyakla jopuonjre
ma Kuppet, jopuonj ma Kuppet mane opogore kaluwore gi yiero ma iye tek mane obagi kaunti no. Siasa mag jopuonj Kuppet Homa Bay ne obedo matek kaluwore gi kweth ariyo mane larore, gino mane omiyo yiero mane ochan dwe mar achiel tulone muoche ma otore. Gino mane omiyo luong yiero manyien mane otimo tarik 1 dweni. Jagoro maduong' ma Kuppet kaunti no Thomas Odhiambo wacho ni gidwa keto maino margi ni jopuonj oriwore mondo mi gigo machando jopuonj olosi ka gin kanyakla maonge pogruok. Ne oloso e log tich ma Kuppet boma Homa Bay kinde mane okawo apisi na Yanga kama jagoro machon Stephen Yogo bende ne okwayo kanyakla ma jopuonj. Adwa ni mondo ago erokamano kendo awacho ni gik motimore otimore maber, kendo wan sani koro wasekawo ofis to jopuonj ma Homa Bay adwa ni mondo akwau ni gik moko duto mosebedo katimore wabedure achiel. Adwa ni mondo jok mosebedo kani kocha matiende ni wan gi camps go koro wabed ni waonge godo. Wabeduru jopuonj ma Homa Bay County kendo watiuru karachiel. Wadwa ni mondo miwa support nikech wane masani wane ofis. En morna ni jopuonj no miya thuolo mondo aserve gi higni 12 ma ok en gima yot. Amor ni Jumapil nyocha wan gi ng'ama nakawo kare Eliud Otieno Ochieng, kendo en bende ka sama nochiwo telo ka nochiwo honorably. Odiochieng' ma kawuono achiwo telo mar Kuppet Homa Bay honorably ka onge ich wang' man go japuonj moro, ka onge kuyo mantiere go, mor lile man go nikech atiyo maonge gima timo marach ang'o e union. Koro en morna ni mondo wariwre wamak lwetwa kaka jopuonj duto to wati kanyakla. Ka nitiere kuonde manyocha ji yware, ywaruok go waweuru. Tich dwachakore kiny nikech gik moko duto omigi. Ma wan gi secretary ka, Mr. Odhiambo, be obiro nyisou ni oyudo gik moko ma pod ok oyudogo, wabiro neno ni ochopone e ndalo mabirogo e yo mapiyo kabisa mondo koro gidhi nyime. Jopuonj mag Junior Secondary County Mokwale pod omedo sundo piny owacho mondo omigi teko mar tiyo kendgi ma ok onywandgi e telo mag jopuonj mag primary. Jopuonj mane riwruok ma Kuppet koni nitie midhiero mathoth mosebedo ka kwako somo mag Junior Secondary higni 3 ma gisebedo ka gitiyo kanyakla kod telo mar primary, kendo pod ok owinj ywakgi to jopuonjre ok biyudo kit somo mowinjore otim. Bende gikoni pogogi kidieny ma jopuonj SS kende biro loso laye ma gidhi godo ma bende giidho godo e ngas mag tich. President William Ruto, last year when we were having the NEC examiners marking exercise at State House Girls, you promised us that you will grant the junior school teachers autonomy. We are appealing to you. If you want the Kenyan child to benefit, kindly grant the junior school teachers autonomy. Hawa walimu wetu wa JES hawapigani na serikali, hawapigani na mtu yoyote. Wanasema wanataka uhuru wa kuendeleza shughuli zao katika hizi shule zetu. Kama shule ni JS, wacha ibaki kuwa junior school. Kwa sababu CBE inataka practicals nyingi sana na vitu ambavyo viko real, na tukilalamika tununuliwe, tunaambiwa hakuna pesa. Hizi pesa ambazo zinaletwa kwa ajili ya matumizi ya JS zinapelekwa wapi? Ili tukuwe na uwezo wa kufika Singapore, lazima tuangalie masomo yetu kwa umakini sana. Mtoto wa Kenya akona haki kama mtoto wa Singapore. Hatuwezi enda Singapore na watu wazima, tuende Singapore na wanafunzi wetu wa Kenya. Whenever they try to propose on anything, it seems like they are fighting the administration. Whereas they're not fighting the administration, they're just doing the guidelines that the TSC requires for you to become a teacher. Piny owacho kaunti ma Kilifi ogolo chik mondo mi jochiw thieth mag nurses odogi tich maonge lewo kapok okawnegi ondamo mager mag chik. Jatend migawo ma thieth e kaunti no Peter Mwarogo yango ni ng'anyono ni tok chik kendo ng'ur ma gichwalo gin ng'ur ma osebed ka ichopo kare kod piny owacho. Jawachelo kaunti no Jonathan Mativo kwayo jochiw thieth mondo oyie bago twak kod tend kaunti no twak madhi kelo winjruok. Tumehakikisha wakati huu kuanzia jana, leo na kwenda mbele, huduma zinaendelea. Hakuna mwananchi wa Kilifi atakosa huduma kwa vile wakati huu ambao mgomo unaendelea.
Regarding the demand for unpaid salaries from the 2020-2021 strike, the public should note that the court previously ruled in the case of the Kenya National Union of Nurses versus Lamu County Public Service Board, Kilifi County Public Service Board, and Mombasa County Public Service Board, where Justice Baru, in her judgment, stated that the ongoing industrial action was not protected to justify a claim for withheld salaries for January and February. Governor County Makilifi kod jakom duond bura mar ODM County no timoromo kod mwengo ji 200 magetule mopogore opogore kombe mag siasa yiero mar higa ma 2027 kaka yo mar tego duond bura mar ODM County no. Kaluwore kod Governor Gideon Mung'aro, romo ni en yo mamiyo gi thuolo mar goyo mbaka weche matego duond bura ahinya to e gwengego. Korka kore Senator Makilifi Stewart Marzayo kwayo jotelo mantiere kombe mondo tim siasa mag dongruok ok yanyruok manenore e romo mag siasa e pacho ka, wach mane osir lwedo kod Governor Gideon Mung'aro. Sisi ikiwa hatupendani hapa, there is no way you are going to win this fight. Kwa sababu usije hapa umevaa kofia, umevaa gwanda la ODM, lakini roho yako iko kule nje. Let me tell you, there's a price to be paid in being very loyal to your party. Mkwe kitu kimoja, ufanye kazi pamoja. Ukienda pale kuomba kura, msiwe na ile kitu mnaita friendly fire, kwamba wewe na yeye mnapigana. Wewe uza sera yako na mkiwa kwa grupu, mko kundi moja, hata kama mko kwa mkutano, ambianeni tu, unaona tuko 6 zote watafuta hiki kiti. Lakini mimi najisikia kwa sera zangu ni bora kushinda wenzako 5. Bila kutukana, bila kumwambia mwenzako wewe mshenzi enda nini. Tuuze kwamba sisi, mimi niko kwa chama cha ODM, sera zetu ni nzuri za kubadilisha watu wetu. Na kama walivyosema wenzangu waliotangulia, sisi kama chama tutajipanga. Familia moingo elufa par kod ochiko e kaunti ma Kericho ichano ni dhi tunde gi stima higani bang' piny owacho mamalo kendo tengo omenda mar shillings bilion 1.5 mar medo yaro keo stima kokalo chenro mar last mile connectivity. Kaya yanga chenro ma yao stima e gwenge ma Kipkelion, jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi wacho ni keto mwandu makamano en achiel kuom chenro mag piny owacho mane ni familia mathoth e gwenge duto tido kod lai maduong' mar stima. Kokalo kuom chenro makamano, piny owacho dhi tiyo kod omenda mar shillings bilion 220 e gwenge ma Kipkelion East. Yo stima ni familia mar 2,800. Jaod bura ma Kipkelion East Joseph Cherorot wacho ni chenro makamano dhi kelo konyruok ne jodak makono mosebedo ka rito stima. Because most of the schools walikuwa natumia transformer na the community hawakuwa wanapata hiyo stima. So it was either 2 people or 2 families or 3 families, but this maximization inatusaidia. This one will cater for about 120 families katika eneo hili. Miradi mbalimbali ya stima au nguvu ya umeme. Na hii constituency yenu ya Kipkelion East, Mheshimiwa Rais Ruto kupitia bunge la taifa ameweka pesa kwa bajeti karibu shilingi milioni 220. Hiyo pesa itawezesha karibu households 2,800 kuunganishwa kwa stima. Na hiyo ni mwanzo tu. Hiyo ni mwanzo tu. Na hii kaunti ya Kericho ikapata shilingi karibu bilioni 1.5 to connect about 19,000 households this financial year alone. Wadi kaunti wa Migori, jopur mag njugu e kaunti wa Migori yudo masinde mag rego njugu ang'wen kuom piny owacho ma Korea kutenore kod piny owacho mar kaunti wa Migori kod riwruok mar Farm to Market Alliance. Mana kaka jafwambo marwa George Jumalero, jopur mag njugu dhi tiyo kod masinde go e rego njugu agitiyo ge loso peanut butter. Bedo achiel kuom kothe ma jopur osebiro ka pidho e kaunti ma Migori, Toinya, e sub counties moting'o Rongo, Awendo, kaachiel kod Kuria West. Kata kamano, ripot ma ogol kod migawo mar pur e kaunti ma Migori yango ni pur mar njugu osebiro ka dok piny nikech gik mathoth moting'o onge mag kothe mag njugu makare, onge mag masinde ma inyalo tigo e rego njugu, kaachiel kod lokruok mar kor lwasi e kind mamoko.
wasebedo kwa support farmers gi kodhi moyiedhino kata mopuodhi ma wan gi jok miluongo ni bulkers, wamiyogi to gi produce then gichak giuso ni farmers. But this crop is labor intensive, and then by the time it's being planted, people just plant small areas because it's a bit labor intensive. So the county has been training, now they can mechanize on the production. E okang' mar reso pur mar njugu e kaunti ma Migori, riwruok mar Farm to Market Alliance kawo tende kod 10 kaunti ma Migori, piny owacho mar Korea, kaachiel kod mopogore opogore dhi nyime kod keto kenge mopogore opogore mar jiwo pur mar njugu ma oting'o miyo jopur masindego ma irego go njugu. E kinde mar higa achiel, maro masinde mag rego njugu 10 osechiw ne jopur mag njugu mondo koro konygi e medo ndhadhu ne njugu moting'o loso peanut butter. Of mechanization and post-harvest service, the government has also partnered with the Korea Embassy and has managed to give the groups the shelling services. Nika gi yudo machine gi, the cost of producing peanut bro dok nigi chien mokwongo nikech ok gibi bedo ka gi move from one place to another, nigi dhi access that facility ma rego peanut no indo. Janet Omolo materono mar Market of Farm Alliance mane wuoyi kinde mane chiwo njugu 4 ne jopur mag njugu wach ni misindegi dhi konyo jopur njugu e medo ndhadhu mag njugu mondo giyudi nweng'o maber. Rawere okoero ga pur to at value addition iyudo kamano koro in agribusiness gintiere to nyocha challenge magin godo ni gionge gi machine mane momiyo nyithindo manyiri gi omi equipments mar loso peanut butter nikech seche magin gi equipments gi to ngiso ni japur kosepuro to ng'e kumotere. Jopur mag njugu osebedo ka ywago pek mopogore opogore ma oting'o nok mar kothe njugu mabeyo manyalo timo maber kata kindeni mantie lokruok mar kor lwasi. Wacho ni king'iyo oduma gorogoro achiel en siling 70 to gorogoro achiel mar njugu en 600 kata 700. Koro naneno ka pur mar njugu nyalo kelo na pesa moloyo kaka pur mar oduma. Koro emomiyo ambe nadonje pur mar njugu. Pur mar njugu bede losonwa lopewa, omedo nutrients moke lopewa, oloso puodho kata ka bedni mbolea mamoko nosekethe. King'iyo njugu, bech njugu sani kata chiro, ibo yudo ni bech njugu ni malo. To mano nikech mostly ng'enyne njugu ma watiyogo Migori kae ok gin ma Migori, matin kende mabedo produced Migori. Wayudo njugu kowuok e piny libamba Tanzania donjo kae mang'eny. En migawo mar pur e kaunti ma Migori wane gijiwo kenge mopogore opogore mar jolipur mag njugu e kaunti ma Migori. Sub-county, Kuria West and also Awendo. They did some bulking and this was on Ndovu variety because we realized that we don't have certified seeds, so that one was bulked. Nyaka sente ji giwegi koroge mopogore opogore mabende nyaka sani koloso peanut butter katiyo kod njugu mabende pidhe kaunti ma Migori kod maginyiewo e piny libamba ma Tanzania. George Juma, Ramogi TV, Migori. Moko kuom jotelo mag riwruoge saga e alwora ma Nyanza onyiso luoro margi ne alworano kidek dong chien kendo yware gi chenro mag dongruok ni mathoth jopiny pok odonjo e riwruoge mag saga kaluwore kod luoro mar kahola e kind luoro mamoko gino ma giwacho ni thiro dongruok ma kaluo. E twak margi jofwamb weche nyasi mar higni 47 mar riwruog saga motis ni Taraji Sako e boma ma Siaya wacho ni donjo e riwruoge saga yo mayot mating'o malo johala matindo tindo kod jopur kokalo kuom hologi kungo ka gijiwo jopiny mondo mi odonji e riwruoge mag saga. Cheat them. Any member with anything on the Sako maduong' ma moro amora interest rate mare komi loan ni piny mogi kendo ichule at your rate to develop gigi yo makare makati in na mama mboga kata in na ng'ama nadi to yudo ka en very much affordable. Anyalo jiwo members in general ni most of the things mitimo dwaro financial support.
omiyo okinya timo gi alone kata gi salary kende. Dwaro mondo at least kata kiyudo yuto ni matin kinyalo sole mondo ogoni kod kungo gi hola maji en riwruok ma pesa. Ibo mi pesa maduong' minyalo chako go ohala kata ka en mana ng'ama tiyo inyalo yudo pesa maduong' minyimi team development daki timo kod salary ni. Ichako gi kungo. Riwruoge mamoko osiko miyo ji mana hola manyalo miyo ok idongri nikech iongo gi kungo. To riwruok mar Saga duto molo tare chako waketo ni nyaka ikwongi ikung monde. Kisekungo kinyalo kawo hola. To kungo ni sasa miwuok to in gi gimoro midok go dala mfuko. Nikech gima chanisi kungo cha iduoko ni. Sami were masa. Gima chanisi olo cha ma misuse kungo cha koduokni nyalo loko gimani. Nikech nyalo chomo kod gimoro manyochi gombo timo to niongo gi pesa. Mano nyalo miyo ibed gi lokruok maduong' e ngimani. Jotele County okwa mondo chak siro talanta mag rowere ma jugni 15 kadhi nyime kaka yor nyalo dongruok gi mich margi. Jatayore mag FKF Francis Kimanzi kaloso voye County mar Taita Taveta e kinde tuke Anderson Talaki kama time Mweng Mario madhi rakore gi lengo mar manyo yore kedo kiyode ma koch mamero ji. Huu mchezo tunaofanya utatutoa katika streets utulete uwanjani. Tukiwa uwanjani ile mila tungetumia kudanganyana inapotea. Kwa hivyo FKF nawashukuru sana kwa kukubali kushirikiana na sisi wana foundation. FKF partnering with you ni kuonyesha kwamba maono yenu yatakamilika tukiwa na nyinyi. Na mimi naweza kuhakikishia tutatembea pamoja. Dimba hili limehusisha vilabu vyote vya FKF kutoka regional, kushuka county na hata sub county. Tumeweza kuleta vilabu vyote hapa vingefika hata 500. Ningefurahi sana wakati tungekuwa tunaongea na vijana wadogo wanacheza umri wa miaka 15, 14 mzuri sana sababu kila mwaka kuna World Cup ya under 17 ndio tupate watoto kutoka hapa. Ndio tunajua tunataka kidogo kumobilize watu ambao watatupatia kura na tutawauzia sera. Lakini watoto vile vile wana influence kubwa kwa sababu ni wazazi ambao watawazindikisha kwenda kwa viwanja. Koromogi wadhi e yueyo ka waduogo gi weche mag tuke kikidhi mabor. Have to mean cutting corners. Citizen Duca brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duca, your home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Ere kaka bo wacho ni anaseri to odiochieng' ni ahinya. Anaseri to ahinya odiochieng' ma in gi Rajibu biro duogore. To ne Nyasaye timo hono kawuono.
Kocha ma tim maduong' ma volleyball e pacho ka otimo wel ma wiye ma jotugo 25 mabiro manyo tiko tuke mag pinje Afrika mabiro timore kind tarik 7 nyaka 21 dwe mar 9 e piny ma Democratic Republic of Congo. Timno ting'o jotugo 9 moluongi kuom mokwongo ting'o Felix Otieno, Felix Ogembo, Amos Korani kind mamoko. Jotugo manigi lony bende oko we chien kama oting'o Simon Kosirai Kipkorir, Enoch Mugen Nicholas Matui kod mamoko. Timno korigore ni dhi chako ikruok margi ne tuke mag manyo tiko ma idhi tuge kind tarik 1 nyaka 5 dwe mar 6 ka loch biro miyo gi tiko mar yoro tuke mag pinje Afrika dwe mar 9 higani. Club ma Tottenham medo liero e tol kendo mako motegno kinde magi mako thuolo mar 16 ka kier margi nyaka piny mar League ma